higa mar gana ariyo gariyo kod higa mar gana ariyo gapar gadek. Picha madiere kakae manyiso higa mar gana ariyo gapar e kinde mane piny Kenya oyudo katiba kata pen chik manyien e botelo mar Mwai Kibaki. Katiba mane omiyo piny Kenya sura manyien e weche mag telo ne okelo telo mar CDF bende ne omiyo jopiny thuolo mar kachiel kod thuolo mag tayo tijogi e weche mag siasa ne omiyo gi mijingo e golo pachi kaluwore kod weche mag telo ma pacho kae. Picha mamalo bende pod loso mana ka Mwai Kibaki pod en jatend piny Kenya mar adek. Kawatieko en picha mapiny to loso nyiso jatend piny Uhuru Kenyatta katwa kod mosenindo Mwai Kibaki, mana kane anyisi ni Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta gin jotelo mane tiyo machiegni kendo gin jotelo mane osiepe, nikech Mwai Kibaki ne opiem kod jatend piny Uhuru Kenyatta e yiero mar higa mar gana ariyo gariyo. Kata kamano Mwai Kibaki e bwo riwruok mar National Rainbow Coalition NAC ne oyombo Uhuru Kenyatta e yiero mar gana ariyo gariyo. Kane ochopo e yiero mar gana ariyo gabiriyo, Uhuru Kenyatta ne oyie mar siro mosenindo Mwai Kibaki mondo odhi nyime kod telo kata olar tend piny Kenya e tielo mar ariyo. Gino mane obwogo ji mathoth nikech Uhuru Kenyatta ne jatend duond bura mabalo kod piny owacho. Kata kamano ne oketo tenge chung magi e weche mag siasa kendo oyie mar siro lwedo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki mondo lar thuolo mare mar bedo e apisi kuom thuolo mare mar ariyo kata tam mar ariyo bang' ka tam mokwongo ne orumo e higa mar gana ariyo gabiriyo. Magi gin weche mane okel kaluwore kod pen chike mane piny Kenya oyudo e higa mar gana ariyo gapar mane okelo chikni jatend piny Kenya moro amora nyalo na bedo apisi mare kuom thuolo ma ok ohewo higni 10. Koro thuolo mokwongo higni 5, thuolo mar ariyo higni 5, duto gin higni 10. Koro kane Mwai Kibaki osetelo ne piny Kenya kuom higni 5 e kind higa mar gana ariyo gariyo nyaka higa gana ariyo gabiriyo, ne oduoko kuom jopiny mondo okwagi thuolo mar telo negi kuom thuolo mar ariyo e apisi kaka jatend piny Kenya. Gino mane jatend piny Kenya mar masani Uhuru Kenyatta oyie mar sire lwedo mondo otel ne piny Kenya kuom thuolo mar ariyo kendo kaka jatend piny Kenya mar adek. Mago yango mana tudruok kaachiel kod osiep manie kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod mosenindo Mwai Kibaki e weche mag siasa kaachiel kod weche mag telo ma pacho kae. Kopogre kod mago, chenro pod dhi nyime kaka George Bati mar neno ni weche mag iko odhi e yo ma opie, e yo ma onge kod ng'ikruok moro amora kaka ne kaka ne ochan kod piny owacho monego bed ni chenro gi chakre kar sa 4 to koromo sa 10 onego bed ni mosenindo Mwai Kibaki osekowe kar yweyo mare mogik mar mondo jopiny bende oyud thuolo mar dok kuonde ma giwuokie ma onge leo moro amora. Kendo pod wago tach kakae wadhi nyime kod keto wang'wa kendo bed akicha mar neno ni wamiyo nyakwa Ramogi gigo duto matimore e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri. Jopiny kata odoko ni jopiny bende giywago mosenindo Mwai Kibaki. Jopiny bende pod pare kod gigo mane otimo kendo ka ineno japicha mara ka nyalo nyisi jopiny kaachiel kod mokum jotelo mane otelo negi bende kaachiel kod apisas mag piny owacho goyo picha kod pichni mage kaka ranyisi kuom jatelo margi mane gihero e kinde machien. Ka onge penjo moro amora, George Bati aduogo kuom studio ma Nairobi mondo idhi nyime kod nyiso jopiny weche mamoko matimore kowuok e studio marwa maduong' ma Nairobi. George Bati. Erokamana nya Chris Owina achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri kama oganda koro rito gi sironyo mar chiwo luor margi mogik ne wuodgi. Sama piny Kenya pakro Mwai Kibaki kata paro Mwai Kibaki kaka jatelo, ka joma thoth ong'eye kaka jasiasa, jalony kaachiel kod jalo manokelo lokruok maka kod kacha ne piny Kenya,
oganda jo dhaya ong'e kaka wuodgi nyathi manonyuol e kindgi e higa mar 1931 mane kaka jo dhaya ong'e. Wan ka wang'e kaka jatelo mar piny Kenya, oganda ma jo dhaya to ng'eyo Mwai Kibaki kaka nyathigi, wuodgi. Omiyo kawuono ni gin giwacho ni giiko wuodgi manoidho bang' yudo tiegruok mochopo e lemo mar bedo jatend piny. Kawuono ni idwoke mondo mi odhi oriwre koda kwere kama ne onyuole. Mwai Kibaki nonyuol higa mar 1931. Nosomo e higa mar 1939 e sikul miluongo ni Gatuyaini Primary School. E higa mar 41 nodonjo Karima School. E higa mar 44 Kibaki nochako somo Nyeri School. Ka higa mar 47 nodonjo e college miluongo ni Holy Ghost College masani iluongo ni Mang'u High School. E higa mar 51 Emilio Stanley Mwai Kibaki nodonjo e kar tiegruok mar Makerere University College, ma en mbalariany mane thoth jotelo midewo e kinde mag loch mar KANU kaachiel kod loch jowagunda ne dhiye. 56 mano bang' higni 4 kama, Mwai Kibaki nodhi London School of Economics, kae kama oyude tiegruok e weche mag yuto gomenda mag pinje. Higni 4 bang'e, mano 1960, Mwai Kibaki nodonjo mobedo apisa madit e duond bura mar KANU. Maendi kama ne Chris Owino ne wacho ni Jaramogi Oginga Odinga, mane en jalup jatend piny Kenya mokwongo, ne ogwelo Mwai Kibaki mondo mi obi ochopi, obi ong'isie kata ogorie weche mag yuto mar piny Kenya kokalo e duond burano mar KANU. E higa mar 62 Mwai Kibaki nokendore kod Mama Lucy Kibaki ma iluongo ni Mama Lucy Muthoni Kagai. E higa mar 1963 Emilio Mwai Kibaki nodonjo e od bura mar piny Kenya kaka jagoro e bad migawo mar weche mag omenda mag od bura miluongo ni Parliamentary Secretary Treasury. E higa mar 66 Emilio Mwai Kibaki ne sulwe mare medo idho, kendo nomedo idho ngase yore mag telo. Kakoro ka noyiere kaka jatelo mochung' ne weche mag ohala kanyakla kod dongruok kembe ma iluongo ni Minister for Commerce and Industry. Higni 3 bang'e, mano higa mar 1969, ne omiye lemo mar bedo jatend migawo mochung' ne weche mag omenda kaachiel kod tayo chenro mag yuto mar piny. Dho mbogo kata dho liech dendo ni Minister for Finance and Economic Planning. Nomako lemono nyaka higa 1978 kama ne bang' tho mar mosenindo kendo ker kata jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta nobedo jalup jatend piny miluongo ni Vice President, kendo ne en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda podi. E higa mar 83 nobedo jatend migawo kendo tere migawo mochung' ne weche mag tudruok ma nyapacho. Maendi en migawo mane ng'iyo chenro metayo mopogore opogore kama oting'o ngima jogo ma otwe kaachiel kod chenro mamoko ma iluongo ni Minister for Home Affairs. E higa mar 88 Kibaki ne pod ni rieny e migepe mopogore opogore mag sirikal, kaka endi nomako migawo mochung' ne weche mag thieth. Bang'e, e kinde ma lokruok ne dhi nyime e lokruok mar kelo telo mag duond buche mathoth e pacho ka, nojwang'o duond bura mar KANU kendo bolo piny ka pany kech, ma Kibaki ne ochako duond bura ma iluongo ni DP kata Democratic Party. Ranyisi mare ne en taya manigi kiyo e kore miluongo ni chum. E higa mar 92 Kibaki notemo hape kabedo nyalo idho mondo mi ochopi ot maduong' mogik mar piny Kenya miluongo ni State House. Kane otemo mondo mi olar kom mar tend piny, kata kamano ne obedo namba 3. Noyombe gi Moi, gi makinde no ne umbe medo landore miluongo ni Kenneth Matiba. E higa mar 1997 Mwai Kibaki chunye ne okotho nikech lek mare mar bedo jatend piny ne pod ochung'. Nochako chiro juogi mar temo manyo kom mar tend piny Kenya. Kata kamano notieke thuolo mar 2. Kaendi bende Mwai Kibaki noyangi kaka jatelo mar kweth maketo piny owacho tesre moyiedhi. E higa mar 98 ne obedo kaka jatelo ma ochung' ne kwethno maketo piny owacho tesre nyaka Ramogi bang' yiero mag 1997.
mana higni 4 kende kama ochopo higa mar 2002 kanyo ema ne gimakore koda luor Raila Amolo Odinga, Charity Ngilu, ne gimakore gi Michael Kijana Wamalwa, mosenindo Saitoti, ne gimakore gi jotelo mopogore opogore koting'o Najib Balala, ma kanyo ne giloso okang' mar ariyo ahinya mar nak kaka dwaro margi maduong' ne en mar neno ni oganda jo Kenya obedo gi lokruok mar telo. Parni mai thuolo ma bende mane osebedo e telo kuom higni 24 Daniel Toroitich arap Moi nolando ni ok odhi chung' kendo koro dhi were gi siasa. Anyalo paro dichieng'no ka Moi wuoyo owacho ni mimi nidajana na siasa ya boto nyiso ni nobro were koda siasa mar ng'wech makak gi kacha kendo koro nodhi bedo raia. Mimi na jana na siasa ya motoboto na nitakuwa raia kama mtu mwingine. Kaendi emane Kibaki kanyakla kod oganda mamoko loso NAC miluongo ni National Rainbow Coalition kendo noyiere kaka jatend piny Kenya ka bende nodonje apisi kar saa 5 mar onyango wuok tich tarik 30 dwe mar 12 2002. Nochako yiere kendo e 2007 kendo kado bed ni yiero no bedo kod tungni no giriwore koda muluor Raila Amolo Odinga ma giloso sirikal mar barwabar manotayo piny Kenya nyaka kinde mane gichiwo telo ne Uhuru Kenyatta mano bang' yiero manotimore dwe mar 3 mar 2013 dwe mar 4 mar 2013 kalure koda kalenda mar piny Kenya. Kendo nyaka gie sani endi Mwai Kibaki chiwo ne luor kalure koda chiwruok mare kaka oganda kaka ja Kenya kendo kaka jatelo manotayo piny Kenya. Tipo mineno go gin ma oting'o ringre Mwai Kibaki ka koro samoro amora obiro chope gwenge modhaya. Amedo mi sigana manok mar Mwai Kibaki mondo mi bed gi ng'eyo ni nowuok kanye. En ng'at ma diponi noywak kogol e skul koso en ng'at manotieko tiegruok mare e ka ochako wuodhe mag siasa. To i wuodhe mag siasa ere kaka sulwe mare ne medo idho. King'iyo kor lwasi nyakwa Ramogi jotelo medo donjo. King'iyo kanyo mano kalapapla manyiso ranyisi ni jotelo medo molo othaya kagi ikore ne ik mar mosenindo Emilio Mwai Kibaki gi nyasi mare mogik kawuono odiochieng' ma kawuono ni. Igo oriti ne jaduong' Mwai Kibaki nyakwa Ramogi. In bende nyalo oro na ote magi nikech inyalo pari gik mathoth ahinya. Kata kamano wageno ni obiro donjo othaya kama Kristo nong'isowa ni idhi timne alam gi kanisa mar jokopere. Bang' timone alam gi kanisa mar jokopere, Mwai Kibaki ibiro ter ringrene kama idhi timie koro twak makende ma iluongo ni approved school ma yalap moketie kombe ne jotelo mopogore opogore madhi neno ni onyis jo Kenya chenro madhi timore. Ndege opio kanyo nyakwa Ramogi kineno e tipo mari mar wang' jowi mar Ramogi magi e gik mano wasingo ni wabiro kelo ni. Wabiro bedo wang'ie konde duto te. Wabiro kelo ni kaka gitimore. Mano nyiso ni jotelo medo pio. Motelo nwa neno ka ndek jolweny bende no pio kanyo manyiso ni weche mag arita kwe oketi maber nikech jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta en achiel kuom jotelo ma dhi yuoro kendo biro tayo nyasi mar ik mosenindo Mwai Kibaki. Weche gibiro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV nyakwa Ramogi kendo jotelo mopogore opogore medo donjo kineno kiyawnegi kendo giwuotho giikore mar mondo gidhi e kanyo ma idhi timie nyasi mar alam kendo nyasi mar chiwo luor mogik ne Emilio Stanley Mwai Kibaki, wuod othaya, wuod Kenya kendo mano bedo jatend Kenya mar 3 e sigana mar pinyni. Kibiro ndiki historia kata kindiko sigana mar piny, Mwai Kibaki nyingi biro dong' kaka achiel kuom jotelo manokelo lokruok mopogore opogore e piny Kenya. Lokruoge mag apeyni, lokruoge weche mag tudruok manyasani. Kinyalo paro ene manochako chenro mar gero kar tudruok e lony manyasani miluongo ni Konza kana Technopolis City ma en kanyo miwacho ni iwinjo bed ni gundhe chenro mag teknolojia makonyo oganda kendo miyo piny Kenya bedo gi tudruok makare. Ndeke sombo jopiny, ndeke sombo jotelo nyakwa Ramogi. Jotelo momi thuolo mar mondo mi ochopie e iko mar Mwai Kibaki ikelogi kendo ndeke makala papla chak dhi manyo kama chielo maginyalo pie. En tipo mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Parni
Wani apaya ma Nairobi karie Nyeri. Maendi e apaya mane Kibaki tiyo godo kodhi dala gi Othaya. Koponi ok notiyo gi ndege. Kawuono ni endi oting'e koda nyamburko namba ndikruok 61 KA 58. En apaya mane ochuno ni nyaka ti godo gi ringre Kibaki. Ka imiyo jopiny thuolo bende mar fwayone kagone Oriti Mogik. Inyalo neno genga apaya nyaka Ramogi. Nitiere kuonde ma jopiny ochokore. To nitiere bende kuonde ma jopiny obedo angech ka gidwa mana chuo wang'gi ni to ringre Kibaki chopo Othaya yo machalo nade. Nang'isi motelo ni kaka ja Kenya samoro ining'e mana kaka Kibaki kaka jatend piny chakre ga 2002 nyaka 2013. Oganda jo Othaya ong'eyo Kibaki kaka wuodgi, nyathigi mane owuok e gweng'gi ma okalo kenge mopogore opogore mag oganda. Bang'e to chopo kama koro bede jatend piny Kenya. Duto te biro ni kokalo Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Wamedo tudre gi reporters magwa mowuok e gwenge mopogore opogore. Studio marwa ma Kisumu bende nitiere wendo wanyakwa Ramogi. Clarkson Otieno Karan mane obedo jaod bura manyando e higa mar 1992 ka omedo fuononwa kit kaka Kibaki ne chalo. Ong'iso ni en ng'at mano chiwa pesa oyaye kendo pesa nitiyo godo sama nowinjo bed nitiye kode. Bende owacho ni jotelo masani ketho piny nikech wach mar pesa mipogo. Mamiyo kata jatelo ma ok nyal dhi tiyo ne jopiny ma ok nyal chopo dwaro mar jopiny ikete loch nikech en gi pesa. Mar adek nwawuoyo kuom wach mar migingo. Kaendi e kama naparo ni ne wagoye break gi wendowa. Jaduong' Otieno Clarkson Jamigingo Karan, inyalo kendo koro nyisowa ni to e wach mar migingo ni ne okitieko. Ni wacho ni nitero ywak kata ng'ur e nyim od bura mano twakie mar Iyala. To ni wacho ni nitiere jotelo moko mane wacho ni nosewuo godo e wach mar migingo. Sani koro Kibaki osenindo. Kendo oganda joluo nong'ur. Joluo nong'ur e wach mar migingo ni Kibaki nok dhi kodgi maber. Kendo ma emomiyo penjo ni kaka jatelo manotiyo e alwora mar Afrika ma Ugwe mabende no upuodo wach mar neno ni pinje mag Afrika ma Ugwe obedo gi winjruok makare. Wach mar migingo ni nyalo nyiso wa ang'o kotenore koda gik mane parno winjo bed ni timo kata kopo ni telo mabiro nyime biro winjo bed ni timo ang'o. Nyakwara Ramogi maendi en ndege mar jolweny mag piny Kenya king'iyo kanyo Nyakwara Ramogi. Kendo owinyore kanyo en kalapapla ma chal ka gima ting'o jodito mopogore opogore. Odwa ni mondo mi opi maber kotenore gi tipo mawuok ni e TV mari mi igeno mar Ramogi TV. Wadhi ani nyime gi twaka Jaduong' Clarkson Otieno Karan ka indie studio marwa ma Kisumu. Wach migingo ni dier mondo mi itime nade mondo gwandruok gi ywaruok kik bedi mondo mi lupo gi kit kiluo bed makare manyalo kelo ne oganda wa yuto makare e nam lolwe. Wacho ni an awuon datero motion e parliament mar Iyala e wach mar migingo kendo it was a popular motion to nitie kaka parliament mar Iyala ne operate. Issue ma omako pinje ariyo iluongo na bilateral issue. And the motion was discussed, approved, and resolved. Ni mondo Kenya gi Uganda o discuss issue mar migingo amicably. But what I realized is that migingo issue ne okaw motegno gi jotelo manie pinywa mar Kenya. Naparo ni sirikal mar bar mane wantiego ne nyalo loso wach migingo. Aneno ka diere moko los committee moko mane dhi ng'iyo wach mar boundary. But gima nostaka en ni kawuoyo gi the first deputy prime minister ma Uganda manosenindo Mheshimiwa Iraya Katagaya to nowacho nani to Karan, why are you concerned about issue mar migingo? To issue mar migingo kata jowu madongo ase discuss go kendo wan in agreement. Ne gimoro nowuok ni giluongo migingo ni Sarok. To nawacho ni even if it is Sarok, nyako bed Arok ma Kenya kata bed Arok ma Uganda. Ok onyal bed Arok ma ok belong to any country.
So in my view, taparo ni jo tendwa kosekaw ma issue mar Migingo seriously ne keto kaka the backstops gigama ne near leadership. I think that is area ne okubedo handled well by the president, Mwai Kibaki. Aparo ni even up to now leaders mawa ok serious about Migingo. To Migingo ne pidho ji mang'eny kende kata en kuonde mane yome rech mathoth ma ok onyal bedo ignore nikech en economic issue. Jo Uganda to golo rech kanyo katere factories mantie yo thuche gi kocha. To gimomiyo jo Kenya koro ok nyal bedo Migingo ma koro imakogi is a misery that should not happen kata seche ma wantie gogo. Omiyo gima duong' anyalo kwayo, since it is a bilateral issue must be solved between Kenya and Uganda, and Kenya nigi leadership, aparo ni winjo gi kawo wach mar Migingo seriously mondo gi discuss. At one time na aparo ni onyalo rumo kana neno ka jatendwa Prime Minister ndalo moko nodhi campaign ne Museveni. But na aparo ni ginyalo discuss that issue mondo gitieke. So it appears ni an issue up to now pokobedo resolved. So I can only urge them. At the EALA level, perhaps konyal bedo sorted out that myth mar bilateral issue and mani Kenya Uganda nyaka yale kaka gidene. So they should take it up. And our leaders should take them up. They should stop cheating the people ni wach mar Migingo. Iloso to kurum en gimoro batito kata ka en arok to en arok mar jo Kenya mayande jo Kenya lokere. So members of parliament from Kenya, from Nyanza, issue mar Migingo is your baby, you must carry it. Erokamana ahinya Jaduong Clarkson Otieno Karan kuom medo miyowa weche ma wuok kada motende koda sigana mar mosenindo Mwai Kibaki kabene wamiye rapar makende e odiechieng' ma kawuono makoro otieko wuodhe mare e pinyni kendo ibiro kowe kar yweyo mare mogik. Nyakwara Mogi mago tipo ma achiel kachiel king'iyo kanyo nyamburko ma oting'o ringre Mwai Kibaki por gichung' kendo anno koseyaw dhot mar nyamburko moting'o ringre Mwai Kibaki. Weg pikipiki ka oketo pikipiki matin giketo gi bathe matin mana pikipiki achiel kende kanchiel koda gari mar jolweny miluongo ni military police cha ema nitiere kanyo. Ka wang'iyo koni nitiere kaka chenro mopogore opogore dhi nyime. Ka aneno ka oganda oseikore, jolweny bende oseikore, jolemo oseikore, kendo chenro kaka idhi ta bende koro osechaki. Nyakwara Mogi magi gin tipo machiel kachiel kawuok ne gwenge mag Odhaya e county ma Nyeri kama jotelo bende king'iyo kit nyamburko go mago kit nyamburko manyiso mar jotelo. Nyakalo kaendi Nyakwara Mogi TV mari migeno kata nyakalondo manyiso picha en mar Ramogi TV. Wabiro ne achiel kachiel kendo wanyise kaka weche dhi nyime. Achiel kachiel e gwenge ma Karatina kaluwore koda weche ma wayudo en ni weche go dhi nyime kendo chenro biro dhi nyime kaka osechan. Gie sani odong' dakika manok kende to rom saa 4 mar onyango. Odong' dakika 17 mondo mi orom saa 4 mar onyango. Kama nyasi duto ma waneno gin ma otenore koda chenro ma oketi mar iko mar jaduong' mosenindo Emilio Mwai Kibaki. En jatend piny Kenya manotelo ne piny Kenya kind higa 2002 nyaka 2013. Ranyisi makende notiyo ne piny Kenya kuom higni maromo 10. Obedo jatelo ma owuokie loch bang' higni 10 kaluwore koda dwaro mar chike mag piny Kenya ni koro jatend piny ka jatend piny owinjo bed ni kosetiyo kuom thuolo 2 moluwore to obiro wuokie telo kendo weyo ne ng'at machielo mondo mi ota piny Kenya. Mago gin tipo Nyakwara Mogi ma achiel kachiel kowuok e gwenge ma Karatina kama waneno ka nyamburko mane oting'o ringre Mwai Kibaki pod ochung'. Genge kor ka chich kama Nyakwara Mogi mineno go gin pichni manyiso johala ma bende koro dhi nyime gi chenro magi ka bende girito mar mondo mi gichop gine ringre mosenindo kata gine kamoting'ie ringre mosenindo Mwai Kibaki.
wadhi nyime achiel kachiel. Wadani mondo wawinjane ni weche chalo nade kuno. The family and His Excellency the President move out as we all remain in the tent. I most humbly request you, niombe kwa Kiswahili, kwa heshima sana, wakati ukifika wa kuondoka kwenye ibada, wananchi wote kwa heshima tubaki pahali tulipo kwenye hema mpaka ule wakati tutaweza kumalizia na mwili wa rais wetu wa tatu kuondolewa kupelekwa nyumbani. Kwa heshima sana naomba. Ya mwisho, kila mmoja wetu ako na simu. Tuko na simu zaidi ya 15,000. We have over 15,000 phones. Zikilia zote mara moja, hatutaweza kuendelea na ibada. For the sanctity of the service we have, of the mass we have, niombe sasa kila mmoja wetu aweze kuweka simu yake vile anaweza kuitumia bila yule wameketi naye kusikia. Ramogi ka wang'iyo waneno ka obila kata jolweny ma oidho faras bende nitie ka, nyiso ni arita kopo ni ng'an madwa ni tim moro kasechak ringo gi tiendi ok bila wigi nyamburko, to nitiere faras ma oketi Ramogi mabiro kidho kod ng'wech kopo nitiere ng'ata mantiere kod dwaro mar tim moro majendeke. Mago nyiso ikruok ma oketi Ramogi. Eneno ni ochiw luor mogik kendo okow gi sironyo. Manen jatend piny Kenya mar adek Emilio Stanley Mwai Kibaki e dalane manitiere Odhaye kaunti ma Nyeri. Wamedo dhi nyime kodi achiel kachiel kama tipo mineno gi Ramogi wuok ni Karatina e wuoth ma owuok Nairobi kodong' nyiri machuok kende to rom saa achiel nyaka ge sani endi odong' dakika marom 13 mondo rom saa 4. Chenro ni kaluwore koda kaka ne wayudo lipot motelo kokalo kuom jafwambo marwa Chris Owino ni nyasi ni winjo bed ni chakore saa 4, wadong' gi dakika 13 mondo mi rom saa 4. Nyiso ni ikruok ni oketi maka giwuoka to koro chenro dhi. Aneno ka apisa mano ma ochung' ne weche mag neno ni nyamburko mar jolweny ochako ng'wech kendo gidonjo, kendo nyiso ni wuok Karatina ka koro rieyo Othaya kama idhi time nyasi mar alam idhi tim eka bang'e to ringre mosenindo Mwai Kibaki ibiro ter mondo mi koro dhi kanyo ma idhi timie nyasi mogik kasto bang'e ik mare. Achiel kachiel tipogo koro ng'wech chakore kawuok Karatina, ng'wech orieyo dala mar Othaya, dala mosenindo Mwai Kibaki. E alap ma approved jafwambo marwa Lydia Okeyo, jafwambo marwa Chris Owino, jafwambo marwa Walter Nyambaga osebedo kanitiere e gwenge mag Othaya. Walter Nyambaga osebedo kanyo kuom maingo juma achiel, oseng'eyo kaka chenro dhi nyime. Lydia Okeyo ncho riwore kode tich ang'wen, en bende osekawo yamo kendo koro sani entiere approved grounds kama nyasi dhi timore. Chris Owino biro ng'iyo kit jotelo madonjo kendo biro medo miyo wa chenro ni kaka dhi nyime. Ramogi magi watimo mondo mibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Ndege mar obila bende nitiere bade korka chich kanyo king'iyo televisen mari manyiso adiri makende kata en ranyisi makende ni weche mag arita kwe ojiw kendo keti e ong'ala mamalo. Waikore mar kelo ni magi Ramogi wuoth ma ingo seche 3 kanyo Ramogi ji osebedo kendo giikore mar ng'eyo, giikore mar winjo, giikore mar chiwo luor, giikore mar go oriti mogik ne Emilio Mwai Kibaki. Gin oganda ma samoro yo achiel kata machielo ne ogoyo kura ne Emilio Mwai Kibaki kaka jaod bura ma Odhaya. Kaendi nitiere jomoko mano miye kura, kaendi bende nitiere jomoko ma samoro ne ok omiye kura kaendi jaod bura ma Odhaya. Kata kamano gibiro mondo mi gigone wuorgi oriti. Kaendi e kama jotelo medo donjoe. En ema maduong' Ramogi alap ma approved. Bende parni kama koro idhi gone Kibaki oriti mare mogik kapok otere dalane mondo dhi ike.
E higa mar 2012 kodong' higa achiel to Mwai Kibaki wuok e telo kaka jatend piny. Nobiro romo gi jopiny ka e alap ma approved ground ka emane ogo erokamano ne jodhaya kuom ne bedo kode gi yie gi geno kuom higni duto mane oyier kaka jatelo ma ochung' ne gwenge mag odhaya e od bura mamalo, kane onyisogi ni odwoko negi erokamano, kendo kata sama ne odhi yweyo ne tich ka owuok bedo jatend piny Kenya, nosingo ni pod obiro chung' ne achiel mar oganda jodhaya kendo biro neno ni chenro margi omedo dhi nyime e yo makare. Mano nyisi ni oganda moyuoro ka nyakwara Mogi gin gi lit e chunygi kaluwore koda bedo ni ma en nyathigi. Geno bende nitiere kuonde mamoko moketi kaka Walter Nyambaga nyocha nosenyisowa motelo ni oket wang' jowi mamoko ma biro tang'o ne jopiny ma ok nyal chopo iye ka kaka chenro mar nyasi gi ik mar Mwai Kibaki dhi nyime. Ma Karatina nyakwara Mogi, oganda wuok Karatina mar goyo oriti ne wuod Kenya ma sigande lach Emilio Mwai Kibaki. Iriambo ringrene gi nyamburko ne namba ndikruok 61 KA 58. Pikipiki gin 6. Adek koro telo mbele. Ariyo nie bathe kachiel ae ng'eye. Mago gin tipo kineno kifuadho ne bandera kata tembni marachar. Mano nyiso kuyo makende kata irwako kingi. En kuyo kendo bende neno ni gidhialo kingi margi mane otelo ne oganda magwenge ma Nyeri kochande kokalo e kar chung' od bura ma Othaya. Gichiwo luor margi mogik ne Mwai Kibaki, joma samoro ok bi chopo nyaka Othaya mar nene. Gintiere Karatina nyakwara Mogi. Maendi nyiso kwe, maendi nyiso ywak, maendi nyiso kuyo magin go. Ng'ato nopenjo ni to ang'o momiyo jolweny otweyo gimoro marateng' e badgi kaluwore koda kanon mosedhi e retire manyoro wan godo nyoro Richard Osano nyowacho ni mano nyiso kit kuyo e kinde ma achiel kuomgi onindo, to nikech Kibaki ne en jatend jolweny duto e kinde loch mare kochakore 2002 nyaka 2013. Nochuno mondo mi jolweny otim mano kaka yo mar nyiso kuyo margi kaluwore gi tho mar Mwai Kibaki. Erokamano nyakwara Mogi mar Ramogi TV. Magi gin pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e gwenge ma Karatina, kendo maendi nyiso yo ma Kibaki oluwo ka itere dala gi Othaya. Oganda ma Karatina bath yo koni gi koni nyakwara Mogi gin gotembni marochere, gifuadho ka gigo oriti kaka yo mar nyiso kuyo, kendo gidwa ni mondo mi kwe olu Kibaki nyaka kama odhiye midhi timne nyasi mogik. Achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Kaka nang'isi ni pikipiki adek opangore mbele, ariyo ni e bathe, achiel nitiere chien. Nyamburko moyiedhi ma oting'o ringre Mwai Kibaki. Ma e kaka en. Chenro dhi nyime. Ano kapisa mar majoni moro temo dhiro ji mondo mi obed gi chien matin. Ong'isogi ni weuru thuolo mondo kik ubed machiegni ahinya mondo wadhi nyime ka wakowo jaduong' kendo wamiye nyasi ni gi sironyo. Mano e kaka weche chalo nyakwara Mogi. Mano e kaka nyaka gie sani chenro dhi nyime. King'iyo gi nyakwara Mogi, apisa go temo keto kwe kendo ng'iso jopiny mondo mi obed akicha. Ka ing'isogi ni koro ka kik ukal, kuura kuoya nyisura nyisa luor maru mogik, kata kamano ka to kik ukal. Ringre Kibaki mol godo mos en ng'weyo kolo koro sani. Ng'wech mochanore kendo mamol mos. TV en Ramogi nyakwara Mogi. Kaki neno gino, mano nyiso kaka arita kwe ojiweyo makare. Ka endi onge kelo yuma, ka onge manyera, ka onge tugo. Eno kobila medore nyakwara Mogi gidwani mondo mi koro sani gikete e yo makare. Nyaka gie sani nyakwara Mogi, mage kaka weche chalo kendo kamane kaka en, ka ikruok bende dhi nyime Othaya e kaunti ma Nyeri.
kama idhi timie nyasi mogik ne mosenindo Emilio Mwai Kibaki. Sigana nondiki konyuole higa mar 1931. Sigana koro indiko kendo kawuono e kinde midhi hike higa mar 2022. Tarik 30 dwe mar ang'wen. Mae ndiyo odiechieng' mogik mar dweni. Indiko sigana ni piny Kenya iko jatelo manotayo piny Kenya kochakore 2002 nyaka 2013. Par ni kiwuok Karatina kidhi Othaya nyaka Ramogi en mana chiegni kilomita 31.5 kende. Mano kiluo yo ma Karatina kari Othaya, ikalo Mukurweini tidonjo Othaya kiwuok Karatina. Mano nyiso ni sani en kama kawadhi nyime to chiegni dakika 39 kende to wachopo Othaya. To kaluwore gi ng'wech mara tipo, samoro dipo ka okawo thuolo matin ne sechego. Achiel kachiel nyaka Ramogi ne wago break matin gi wendo wa mana mondo mi aler ni kaka chenro ni dhi nyime, mondo mi anyisi ni to onyalo chopo bang' seche maromo nade, mondo mi anyisi ni weche gi ikruok dhi machalo nade, nyasi ni tayo gi nyadhi machalo nade. Kata kamano wan gi wendo wa ma Kisumu. En jaod bura mar abich mar Nyando, iluongo ni Karan Otieno Clarkson. Nobedo e od bura ma higa 1992 kendo chako bedo jaod bura ma Iyala. Wacho ni nomi piny Kenya thuolo mondo mi owuo gi piny mar Uganda wi wach mar migingo. To po nono ni wach ok obedo ni winjruok ok ochopo. Ere kaka od bura mar Iyala nyalo kawo wach ni mondo mi oneni kwe kata oganda ma ywak ni kar gimoro ing'wano oyudo ratiro margi. Jaduong' Clarkson inyalo mana nyisowa ni po nono ni winjruok koro serem bedo kind piny Kenya kod piny mar Uganda wi wach mar migingo. Bende nitiere chik moro kata fuon chik moro bura kata od bura mar pinje Afrika ma ugwe ma Iyala manitiere gi log tich margi Arusha e piny Tanzania manyalo wacho ni koro gini wabede piny kendo wagoye bura kaka ogendini moriwo pinje Afrika ma ugwe duto. Ma bende nitie mondo oganda jo Kenya ma samoro chandore lwet jolweny mag piny Uganda gi kik chandre kendo. Court of Justice mana Arusha ka bilateral issue ok obedo solve, jopiny nigi right mar tero petition gi kendo dhi e court ka gin gi facts ma prove ni migingo en a Kenya boundary. But before we go to kapok wachopo e okang' mar dhi e court, taparo ni leaders ma wan go sani komiyo gino a serious thought and a demand giko mar wachni ka ginie parliament, taparo ni gini ok en gima winjo be ni dhi e court nikech the truth of it is known, the boundary is also known. But I think it is issue of trade weche mag ohala mar rech man kajo mamiyo injustice bedo to odwa bedo on one side te jo Kenya. So aparo ni jotendwa nyaka kaw gidi kendo mano bende e legacy my President Uhuru Kenyatta winjo we di no weyo ko resolve wach mar migingo machimoro kata ka en bo nindo to ji nyalo wach about it nikech gidene to gima wacho ni our leaders my area mar migingo ma en Nyanza ok osekawo this matter kaka serious issue. Gin be ging'iye kaka rock to en rock ma jothurwa chieme. So ka gidwa represent jothurwa nyaka gikaw wach mar migingo kendo gi sort out nikech sirikal mantie sani aparo ni gine gi influence manyalo miyo wachno uwinji kendo ng'e gikone. To kotamore eventually
to usually no better case court in a court of justice of East Africa. Because when bilateral issues fail, Maoke oil result, your pain nege right, martero girigine court mondoginoyal. Clarkson, Jaduong Clarkson, ang'eyo ni kama intiere kendo kama ibede sani ibede chuny boma ma Kisumo. Kisumo ka chon ne en gi paw ndeke ma weth. To kane Kibaki nie telo, nobiro mo ochiwo paw ndeke ma Kisumo. Penjo mare ne ni kora kelo, ubro timo godang'o. Bende neno ka gima ne Kibaki okelo, ka gimakore gi Raila Odinga, sirikal kata piny owacho mar Barwa Barni, be en gima osekelo ber makata wawacho ni dhi kelo ber ka wang'iyo ka wagoro ne oganda wa. Koso oganda wa to koro wan gi nyadhi nikech wan gi paw ndeke, to gima wanyalo timo godo manyalo loko ngima wa to pod onge. Wanyalo tiyo kode ka wawuotho, wanyalo wuok Nairobi ka wadonjo Kisumu gi ndege, to ang'o ma okelonwa godo yuto e yo mane nyalo konyowa godo mondo bed kaka girwa ma en dechwa ma wanyalo tuombe kaka oganda. Ineno manade? Kibaki nopenjo ni akelo, koro dwa timo godo ang'o? Bende waseyudo duoko mar penjo mane Kibaki openjo? Duoko kwaseyudo, and an issue of concern. Attitude mar jothurwa bende ng'eyo kaka chal. Poverty oket malo moloyo giminyalo timo. To de wanyalo go ndabo gi jopiny kaka leaders mondo wa advice gi. Dege nitie gik mang'eny minyalo yudo ka ordinary wananchi an adak e kor gweng' ok ong'eyo unless they gibedo advice. The first issue en ni lowo mantie e Nyanza ka Bolwar Kisumu thothgi pod onge title deed. Mane step mowinjo tim mokwongo mondo sabi chiwe title deed kaka yandi chiwo kuonde moko nono ka government oginecha mondo lopegi omi title deed. Nikech lopegi jopiny nitie mane osebedo registered, but king'iyo the cost mar the register law osedhi beyond the reach of ordinary wananchi. Nikech the cost is too much. The transfer cost and all other issues. Wakwayo jotendwa mondo gi make appeal to the government mondo lo mana along the nam ka mano bedo registered gi wegi mondo be title deed. Sirikal omigi title deed kaka gisebedo ka gikonyo areas mamoko mane nitie squatters to gi areas mamoko mane ji oyudo lo to title deed ne pok okel. That would be the first step. Nikech ka ok gin gi those title deeds, to the peace that is prevailing biro miyo ji ohala mang'eny biro nyaka kone. Andi biro yudo ka oganda moko ema koro tiye puothego nikech economic power mar jopinywa ka. Omiyo an aneno ni jowa winjo shiro down on wach mar title deed mondo lo obed mar ng'ato. Makata ka koro ng'ato miye ng'ato ni tiye to lo mare ma ok onyal bedo short changed. And I think it is possible. It has happened elsewhere. Now I expect ni by the time Madam Orengo Minister mar land no nyalo keto gigo to gima no timore en ni cost mar transfer mar land jopiny ok nyalo sani an ordinary woman ma samoro chwore no tho to dong to onge mwandu ok nyal transfer lopego e nyinggi nikech ndalo mano ndiki gi most of the registered owners no setho. Koro mondo mi ikaw succession first, but the register for succession dwaro 50,000 shillings. So that mano miyo wabedo kod poverty mosiko. Owinjo wadhi gi gigi step by step. Wayudi yo ma jogo yudo go title deed. Wayudi yo ma jogi koro nyalo winjore ga arrangement NGOs mantie mondo gitim pur mar alot. Otherwise, the wealth ma wan go mar lo moluoro Kisumu ok wanyal experience nikech wachno miyo jo piny bedo kod chandruok. An mane ma nyalo kwayo ni wach mar title deed is still an issue ma our leaders should take it up gi sirikal mondo jo piny oyud title deed mondo jo piny ochak tiye lopegi go nikech ka in ga title deed inyalo guarantee a financial institution to yudo pesa mondo idhi pur, because surely without money bede pur is not an easy thing.
Omiyo an mane manyalo wacho ni mondo our leaders to pick up, mondo jopiny oyud title deed, mana the same way magisebedo ka gidis title deeds kuonde moko ka. Mondo Nyanza ka be ochiwe title deed, mondo lope wa manie dho nam around in Kisumu County and all the rest of the counties, obed gi title deed. To kuwa weyo ni mondo jopiny one kaka gitimo, tawacho ni things are moving. The cost mag yuda title deed is now beyond the reach of a common human being. Ero kamana inya. Gimada bende daer mondo mi ang'e, kata gima daer mondo mi apenji, en kotenore koda weche mag title deeds. Eseche ma itiyo kata ma itiye municipality, mondo oganda wa odonji, bwo kapok katiba manyien obiro e 2010. Nitiere gik mang'eny ahinya mane itimo municipality, kendo nitiere gik ma samoro ning'eyo mane timore municipality. Ere kaka Kibaki, wapenjera ni ere kaka Kibaki gi telo mare, kapok katiba manyien obiro, ne okonyo neno ni weche mag municipality galwora mar municipality go obedo gi yot e weche mag yudo title deeds mopogore gi sirikal masani, nikech wang'iyo sigana mar Kibaki ikonyo watimo neno mar Kibaki nitiyo e botelo mare, kendo bende idhi nyaka e gwenge mag Yala e botelo mare ka duon bura mar PNU e Mosiri. To bende nitie municipality kata e Alensi machon. E Alensi gi ere kaka telo mar Kibaki ni paro ni nokonyo e weche mag jiwo neno ni lope masamoro ne oyaki oduoki e lwet sirikal, kata lope masamoro ne onge gi obok moyiedhi mayango gi bende noyango gi. Mano kosetimore to ema wacho ni sama wuoyo ni awuoyo wach mar loch mare manosenindo jaduong' Mwai Kibaki, nikech nitie kuonde mag chiwe title deed manochiwo. To emomiyo wacho ni kuonde wa bende manosechiwe title, manosechiwe demarcation, owinjo bed ni jopiny moluoro dho nam oyudo title deeds magi e loch no. To mano ne ok otimore. To kane ok otimore ndalo Kibaki, ok onyiso ni ok en gima wanyalo wacho mondo otimre sani. Pod wanyalo kwayo mondo otimre sani. Ne ok oloso wach no. And Wuodh Kibaki no ema ne wanie gi minister mage mar lands. Mane momiyo awuoye wach mar title deeds. Nikech ing'e ni ka un gi lo to onge barua manyiso ni en maru, to lopno ok nyal konyi. Onge bende kama inyalo dhi yude hola mondo iyud kaka ipuro. Mane momiyo awacho that issue which is pending from the time of Kibaki to Edgiba Kobedo sorted out, to jowa biro end up with the harmony that is now nitie e piny waka, maonge kamoro ma ng'ato nyalo tamo ni kik dhiye. Lope go biro end up ni biro ng'iewo gi magi dhiye lwet jomoko. Omiyo jomoko bong'iewo gi go biro yudo kaka loso title deed moloyo wegi lope mane nitie gi lope go. Omiyo anyalo wacho ni sirikal mar Kibaki ne ok otimo much e wach mar title deed no. We expected it to have done much, nekech en sirikal ma wan bende kaka oganda ne wantie iye. Nyaka gi sani pod weche pi chando oganda wa, kata obedo ni miyo puoch gi paka ahinya mosenindo Mwai Kibaki e weche mag neno ni tudruok mag pi obede bombe mopogore opogore. Maendi ibro wacho nade, kata kamano kapok iduoko penjo no Clarkson jaduong' daer mondo mi ang'is ni Ramogi Jaduong ni nitiere ndeke kandi ariyo mag jolweny mag kor lwasi miluongo ni Kenya Air Force ma bende jating'o ga jatend piny. Ok wang'eyo ni ma en koro donjo, wabiro miyi ler ka waneno kowuok e achiel kuom ndekegi, nikech kaluwore koda bedo ni ne en e gwenge ma Nairobi nyoro, magi gin achiel kuom ranyisi ni jatend piny nyalo poni oidho achiel kuom ndekegi, to wabiro nyisi ka waseneno ni en achiel kuom ndeke kata magi ndeke ma oting'o jatend piny kaka wamedo sudo. Kata kamano abiro miyi thuolo jaduong' Clarkson mondo mi iduok penjo ni miyo puoch gi paka ahinya Mwai Kibaki e weche mag tudo pi ahinya to alensis kata municipalities mopogore opogore. Ang'o momiyo nyaka gi sani pod waneno ka nitiere nok mar pi e kor gwenge mane wacho ni noteme mathoth ahinya kichiwo ranyisi gi Kiwasko? Compare time mane municipality obedo responsible chiwo pi ne jopiny
opogore gisani. The private companies ma koro chiwo pisani ose reach regions mane pi ok nyal dhi. Kane wan Kisumu ka pi ne ok nyal dhi kata Rina. Pi ok ne nyal dhi outskirt moko gi. To sani pi chopo kuonde go. It may not be perfect. So that reform on water sector kigole e bua municipality mondo obed a different private companies or say improve the supply of water. That I can say without any fear. Or say move nikita ngeu gimane timore ndalo mane water department ni e buo local authorities. Koro it was a reform that had been to no window bed continued. To ena reform makata extension marpi. Koro kidwa chayo ngato sani di chayo na kebego ka okitim extension mondo jopinyo yude. Otherwise NTA pogore gi ndalo mane local authorities manage. So that one to anyalo wacho ni o depend nikech kata ka okelu pi kaka koro no kele bakoro ka bigo seka wach mar pi kendo provide gi. To population keep on increasing. Ma population manyuti serve kata about 2-3 years kuro pogore gi population masani. Omiyo pi ma drinking water mane municipality o stand for nyaka ubeda continuous project ma kambi go tiyo ka gidhi mbele. So management ma those companies now gain independent but the county leadership nigi authority mar ng'iyo gi. But the step to do reform magole kuom local authorities to is a step in the right direction manotem gi sirikal Kibaki. Aya. Erokamana nyama jatend piny Ramogi Uhuru Muigai Kenyatta o molo ginde ke ariyo manang'isi ni achiel kuom gine nyalo bet ni oting'o jatend piny. Koro waseyango ni mano jatend piny Uhuru Kenyatta ema omolo gindege mar jolweny kendo sepiyo ka koro donje nyamburko motelo ne mano ofwayo ne jopiny mondo ong'is ni adonjo ka kendo an bende aikora mar chopo e nyasi ni mar neno ni wachiwo luor mogik ne moluor Mwai Kibaki ma bende kawuono itimo nyasi mare. Uhuru Kenyatta nokel ne nyamburko kata kamano chal gima okalo nyamburko no ka gin koda Mikai Makamare Margaret Kenyatta kod jodito mamoko. Neno jatend migawo mochung' ne weche mag jolweny Eugene Wamalwa ka bende ochung' kacha kendo oikore mar rwako jatend piny Uhuru Kenyatta ka odonjo e nyasi ma kawuono mar chiwo luor margi mogik kendo kopo mane en jatend piny Kenya mar adek Emilio Stanley Mwai Kibaki. Magi duto wakel ni kowuok e Ramogi TV nyakwara Ramogi kendo wechegi biro ni achiel kachiel. Ka wang'iyo ka nyakwara Ramogi bende nitiere nyamburko manyo golo Mwai Kibaki e parloch mar jatend piny State House katere Nyayo National Stadium kama idhi timne nyasi gi pangruok mar jolweny. Nyamburko no bedo sechung' kanyiso ni en ranyisi makende ni gibiro chung' kendo ibiro gol ringre Mwai Kibaki e nyamburko moting'e sani kendo ikete e nyamburko machielo ma iluongo ni Gun Carriage. Ma en nyamburko ma jolweny omiyo luor mogik miting'o godo jotelo madito mag jolweny. Nyakwara Ramogi ma nyasi ma wakelo ni achiel kachiel mondo mi bed gi ng'eyo ka nyaka ge sani iwacho ni wan kama iluongo ni Karogoto en kama nyaka ge sani ringre Mwai Kibaki nitiere kendo wabiro dhi kodi achiel kachiel nyaka kama idhi gole ringre mar Mwai Kibaki e nyamburko e kido mar namba dekrok 61 KA 58 cha ka ikete e nyamburko ma iluongo ni Gun Carriage ma biro ting'o ringre ne ka tero e kar mesa kendo gi kar nyasi ma ogik. Ma en achiel kachiel kalo ni mane Ramogi TV. Jok mabende ndiko na kaendi daer mondo mi anyisi ni an gi wendo mara e studio marwa ma Kisumo Clarkson Otieno Karan. Kanyaka ge sani be oneno ka jalup jatend piny William Samoei Ruto bende koro donjo e alap kacha bang' jatend piny Uhuru Kenyatta piyo. Kendo en bende odhi bedo achiel kuom welo ma oyuoro e nyasi ma kawuono mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo Emilio Mwai Kibaki. Ndege machielo bende medo piyo kacha nyakwara Ramogi ma koro lokore paw ndeke. Kang'e ni ma ndege moting'o gai mar ODM Raila Amolo Odinga nikech pok anene ka nyaka ne wachak lendo marwa ni wadwa ni mondo mwang'e ni to ma oting'o jatelo mane.
gin achiel kuom ndeke Nyakwaramogi mapiyo mane gwenge ma Odhaya ka koro ni ringre mosenindo Mwai Kibaki bende chiegni chopo mondo miye luor mogik e nyasi mobagi approved grounds e gwenge ma Odhaya county ma Nyeri. Na medo bana wacho kaendi Nyakwaramogi ni jok ma medo ndikona medo miya wach kendo medo nyisa kaka weche chalo kama inyisa kaendi gi Roni Nikodemo mar Mukuro Suna ni waketo wang'we Ramogi TV kendo wawinjo maler kabisa. Erokamano Roni Nikodemo. Ka benaneno ka Sauke mar Osiri Nyatike wacho ni I'm watching you live and may the third president Mwai Kibaki's soul rest in eternal peace. Erokamano ahinya. Ano kaendi ka Wuodh Ego Kademo Chieng' Akibo Punda Jasunga wacho ni en bedo piny kendo en gi makadem oneno Ramogi TV o makare. Ndege mopiyono Nyakwaramogi Mama Aida Odinga mikai mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wuok e ndege no kendo enyono kode achiel kachiel. Ranyisi makende ni en jal ma koro donjo kama achiel kod Nyakwaramogi ne giidho ndege achiel gi wuon pargi ogai mar ODM moluor Raila Amolo Odinga. En bende wuok korwako kondo marachar. Nyakwaramogi kondo en ogudu kendo bende oting'o orengo marateng' ma nyiso ni en odiochieng' mar ywak. Ma endi orengo ma Raila Amolo Odinga ting'o e sechego modhi e ywak. Naneno koting'e chieng' mane idhi ik mane en jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi. Gie sani bende ochako ting'e ka mikache Mama Aida Odinga bende wuotho machiegni kode kanyo. Nyiso ni ma en nyasi Nyakwaramogi ma oyware gi jodito mopogore opogore. Ikelo ni achiel kachiel kokale Ramogi TV. King'iyo kanyo nyamburko mabiro ting'o sanduk ma oboge bandera, sanduk moting'o ringre Mwai Kibaki osechung' iluongo ni gun carriage. En nyamburko manigi bandera mar piny owacho kata bandera mar piny Kenya. Kendo bende en nyamburko ma omi luor kod jolweny ma pachoka KDF. Parni ma en nyasi mabiro ni Nyakwaramogi. Nyasi ni biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV. Jotelo mamoko medo donjo. Nanyisi motelo neno jatend migawo mochune weche mag jolweny Eugene Wamalwa. Bang'e no jatend piny Uhuru Kenyatta odonjo. Jalupne William Samoei Ruto bende neno kodonjo. Kasto ogai mar ODM mabende nobedo prime minister e kinde loch mar sirikal mar Barwabar ka gitiyo koda Mwai Emilio Stanley Kibaki bende Raila Amolo Odinga osedonjo gi mikache Aida Odinga. Kaendi mago gin tipo machiel kachiel. Ng'wech koro chomo Odhaya. Nyakwaramogi ma dhi bedo odiochieng' ma dhi donjo sigana ka odiochieng' mogik mar dwe mar Ang'wen. Iko jatelo mar adek mar piny Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki. Jolweny bende oikore makare. Ibiro go ben kitero Mwai Kibaki kendo ibiro ywaye mos gi bogi mano mar jolweny miluongo ni gun carriage Nyakwaramogi. Weche gibiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kineno kaka tipo marwa mar television opogi Nyakwaramogi, jomeneno korwako lewni marotenge mawuotho go mano anyuola mar mosenindo Emilio Stanley Mwai Kibaki. Mano familia mar Mwai Kibaki meneno kokalo no kapok oduoge picha momako television mari mangima. Koro wan Mukuruweni Nyakwaramogi nang'isi ni kiwuok Karatina kidhi Odhaya nyaka ikal Mukuruweni chiegni dakika 39 mondo michop kanyo. To nikech koro wasekalo Mukuruweni, ji donjo Mukuruweni, nyiso ni koro thuolo ni odong' matin. Onyalo bedo dakika ma ok tin ne kata ma ok ng'eny 15 kende Nyakwaramogi sani. Ma wageno ni kochopo gimoro saa 4:30 to ringre Emilio Stanley Mwai Kibaki nyalo biro bet ni ochopo Odhaya kama ibiro timie nyasi moting'o koda nyasi mare mogik mar iko mabiro bedo kawuono gimoro kadhi saa 10 mar midhiambo. Wan ka nikech in bende wayudore Facebook live Nyakwaramogi. Inyalo neno Ramogi TV e Twitter handle @Ramogi TV KE. Bende inyalo yudowa e YouTube Ramogi TV. Twitter handle kaka naseng'isi bende Nyakwaramogi.
Facebook en Ramogi TV Kenya. Wabiro ni achiel kachiel. Nyinga en George Bati mar Ramogi TV. Wakelo ni lendo gi kendo wamedo tang'oni kaka chenro chalo. King'iyo oganda medo wuok kopogore gi Karatina. Yawa makoro kanya kwa Ramogi ok giting'o tembini kata kamano gichiwo luor margi mogik ne wuodgi. Wuodgi ma iluongo ni Stanley Mwai Kibaki. Mano bedo jatend piny Kenya mar adek. Kendo kelo lokruok mopogore opogore. Gie sani wendo marwa nitie studio. Obede studio marwa ma Kisumu nyakwa Ramogi mondo mi oketnwa ayanga gik matimore. Iwinjo ko kaluwore kod weche mag kwan mamalo mag ji mamedore momiyo samoro pi inyalo ni pod nini midhiero. An penjo mara ni koponi Kibaki ebo kideloch mar Alensi noseketo mise. Ang'o momono mise gi mondo ne tigo de yo makare ka ji dhi nyime nikech opako Mwai Kibaki kaka jatelo manogolo telo mag pige ebo Alensi kendo keto kembe miluongo ni water and sewerage companies kata pige, kembe mochung' ne weche mag KOP koda odundu mag minyaga. Jaduong' Clarkson iparo ni ang'o mane omono kata ang'o mosemono kembe gi mondo mi okaw ting' ni achiel kachiel mar neno ni mise manoket gi Mwai Kibaki oti godo mondo oganda jo Kenya kata bed ni kwan mag ji medore to piyo yudi e yo makare kendo e yo mayot. Gima nyalo paro ni mondo issue mar pi obe developed any pesa mubedo received from water nyaka bed plowed back to water. And I believe that is where the problem is. Ka pesa mag water inyalo kete tije moko kapok otimo wach mar pi and expansion. Omiyo anyalo paro ni gibujo bet checked in leadership mag kembegi. Mondo program mar supplying pi to the people was the essence of the reform mar water odhi nyime kendo mondo jopiny oyud pi. Omiyo aparo ni issues of corruption, issues mag misdirecting pesa mar pi was also the problem of municipality, and we thought that one would end. So ka ok gi expand pi mondo chopi mondo ji oyudi from different areas to mano aparo ni management issue ma sirikal mantie kada sani kaka koro the county government mare pinje ma we provide pigo owinjo ni management mag joma kawo water companies obed ji ok gin ji mobedo rewarded because of their political loyalty to gibed ji ma are vast in knowledge mar supplying tea and extension. Mane maparo ni must be the problem. Management mar joma who take over water management. Gin ji masabaro bigi on political preferences, but they should be given on gimaginyalo timo and the expansion of water. Erokamano ahinya. Moi mane en jatend piny Kenya mar ariyo ne ong'e koda wach mar tero chak e sikunde kendo niluongo ni maziwa ya Moi. Kibaki kobiro kelo somo manono e sikunde mag primary. Bende ineno kama okelo konyruok koso ganda pod okawo somo kagima winjo bed ni dhiro wi ng'ato eka dhiye. Wach mar kelo somo manono nikech gik moko miwacho kuom Kibaki kaka paya maduong' ma Thika Super Highway notimo Nairobi kadhi Thika. To gima notimo ne oganda jo Kenya temo riwo oganda jo Kenya. Neno ni nyithind Kenya, nyathi Kenya mora mora bed ni en gi janyuolne kata onge go. Ka ochopo thuolo mar dhi e sikul e primary to dhi somo manono ma onge omenda mora mora michulo. Maendi nyise kaka wanyalo paro godo Kibaki ka wadhi nyime bang' ka osetieko wuodhe mar piny kendo osetimne nyasi mar ik mare kawuono. Gima nyalo paro en the number mar ji mane donje school bang' keto free primary education no dhi malo. To nitie issues mag skunde moko gi other side levies manyalo tamo because e kor gweng' kata 50 bob nyalo tamo janyuol kidwaro no chul 50 o chul 100. To jopiny bende because of fear aparo the lack of knowledge gionge mechanism ma wechegi gitero go kuonde mowinjo tergie mondo ji ong'e ni nitie some small levies to gi books midwaro
ma podi inyo jopiny. And that issue, an issue free primary education was positive, and we saw an increase in nyithindo madonje school. But issue mar mondo gino be completely free, madako maonge nwengo nyathine nyalo dhi school, masom, maoko riembne book, and other side levies, those ones are still on, which are bordering on issues of corruption and issues of lack of implementation of policies. Mowinjo ongi. But the idea for free education was positive, and it was seen nika ochake to nyamba mag nyithindo mo o join class achiel kadhi nyime no medore to samoro koro problem mamiyo nyaka nyithindo moko nyalo fall out gin side levies masamoro yudo ka jopuonje mag school oketo ma owinjo kik bed kanyo. And I think this mane gik mowinjo wangi kaka leaders mondo wang'e ni to ang'oma itimo ma das more positive the implementation mar policy mar primary education to bedo taken up. That is the missing link. Nikech mago gik ma leaders ema nyalo konye jopiny mondo gik moko ma kamago timre. Ang'eyo ni seche mag telo to Nyasaye ma yiero. Iparo nade diponi samoro wa kaka jo Kenya wadeko yiero jotelo mabeyo manyalo konyo, nikech ka wang'iyo ka iyudo ka samoro Kibaki ubiro ndalo machuok to otimo gik moko ma samoro pod jo Kenya nyalo neno kendo owe chien sigana. Diponi oganda jo Kenya kata mane kor gwenge wa samoro wadeko kapok wayiero jotelo mabeyo nikech wan gi dwaro moko ma ok nyal kelo nwa lokruok manyalo kelo sigana maber kata manyalo miyo piny lokre nyaka chieng'. Political leadership ka ok okel jotelo mong'eyo role margi gi the public gi gimo winjo gitimne the public to wabiro bedo uninformed e gik mowinjo jopiny tem. Like for example now iyudo ka nitie wach mare public participation. Tinwango ka yore mitimego is not helpful. Inyalo kelo very big books ne ji within a short time to gik moko manyicho winjo be ne jopiny ng'iyo kendo gi participate properly. So those side source mag leadership ema miyo wabedo kode problem. Embo miyo aparo ni jotelo mokao opportunity to educate voters magi nyalo bedo gi more advantage moloyo jotelo ma are not reaching their people. Mane mang paro no kelo problem mare ginene. Okay, ajalo ng'iyo wach ma public participation, a noble idea. Everybody gets involved, but your meeting mogigo, or does not give opportunity for people to mondo ongi nito ango moket ka to pesa ne biro bedo kamago to ma moket ka ni benyocho time gosoko time to chako kele kendo. I think the main problem of our country is corruption. Ma winjo bed completely wiped. Even if it's not completely wiped, to winjo bed reduced. Mondo jotelo, uwogi jotelo banyalo reach the people. Gimane no ma is a major problem. Once jotelo fear their electorates, mogi dwa dir gi atin di ndalo mag yiero, to jopiny remains quite uninformed. They make wrong choices. And choices is based on pesa mangato golo, and then we keep on like that. Yero jotelo ma are not concerned about their welfare. Erokamana Jaduong Clarkson kuom medo miyowa ler mathoth kotenre koda gik ma inyalo paro kuom Kibaki to kod kaka gitudore gi ngimawa masani kachiel koda ngimawa makiny mabiro tieng' mabiro ng'e nade. Nyakwara Mogi par ni welo pod medo donjo kar romo ma idhi bage nyasi odhaya kocha kama oseneno jatend piny Kenya Uhuru Muigai Kenyatta osedonjo, jalupne William Samoei Ruto, gai mar ODM muluor Raila Amolo Odinga, jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa kanyakla koda welo mamoko mopogore opogore osedonjo. Nyakwara Mogi jo kanisa bende osebedo moikore mar bagalam ne mosenindo Mwai Kibaki. Koro ni wadani mondo wachak wadoga ne kendo kuom jafombo marwa Christopher kata Crispin Owino ka kori winja thuolo machielo kendo madwa ni mondo watudre kodi nyiswa ni to
ini wuon nyaka gie sani ine dhorangach kama welo donjoe. Gin welo mage mosedonjo to chenro chalo nade nikech nwaparo ni nyasi ne nyalo chakore saa 4 sani koro en saa 4 dhi gi nus odonjo gi nus ginang'o gini makoro keti wang'eni wadong' gi dakika masa matin ni 15 kata 10 kama to ringre Mwai Kibaki koro donjo kanyo miwane mawiye kum welo mosedonjo kaka irwako gi kaka iwinjo ni chenro koro idhi ta Chris Kiwinja achiel kachiel kuomi kowuok Odhaya. Erokamano bati mana kaka iwacho thuolo ni onego bed ni chenro ni osechakre kendo e kanisa misa osechak jokwaya osebedo katimo ikruok malong'o mar chako misa kendo misa osechakre thuolo machuok mokalo kendo warito mana ringre mosenindo Mwai Kibaki ka jotelo mathoth bende osemolo kaka waseneno speaker mar od bura mar Senate Kenneth Lusaka, waseneno jatend migao mar thieth Mutahi Kagwe, waseneno governor ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o, bende waseneno ja od bura ma Kipipiri Amos Kimunya kanyakla koda moko kuom jo od bura mathoth ma bende osemolo kakae manyiso ni odong' na thuolo machuok to ringre mosenindo Mwai Kibaki molo e nyasi kaachiel kod misa maler ma idhi bago koda kata matimore e bwo od lamo mar jokopere kakae bende ka inyalo neno welo pod medo molo kakae moko kuom anyuola mar mosenindo Mwai Kibaki bende osemolo macha en jasiasa kendo ja ohala Jimmy Wanjigi ma bende sani koro molo achiel kachiel motelo ne misa maler ne ringre mosenindo Mwai Kibaki. Moko kuom jotelo ma osebiro kakae thoth jo od bura maok e gwenge mag masawa mar piny Kenya osemolo kendo osekawo nafas margi e kanisa e kindeni kaachiel koda jotend migepe mathoth bende osemolo kakae jo od bura kaachiel kod MCS mawuok e county Manyeri bende ne osemolo kakae kotelni kod speaker margi Mano Kagushia ne osemolo kendo gikawo thuolo margi mar rito nyasini ma bende dhi chakre thuolo moramora machuok ka ringre Mwai Kibaki osemolo kakae. Mano e gima timore kakae, jotelo dhi nyime kod donjo, jopiny bende oseyuoro karomgi kendo gisebet kanisa kama nyasi dhi nyime. Nyasi ochakre thuolo machuok mokalo ka jopiny kaachiel kod jokristo mag jokopere osekawo thuolo gino maduong' ma jopiny kata jogo moseyuoro kaka rito en chopo mar ringre mar Mwai Kibaki kaachiel kod chopo mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kata kamano chenro mamoko to osechakore e thuolo machuok mokalo. Akia ni kod penjo moramora George Bati kopogore kod mano. Ler kaluwore koda gik matimore Odhaya gie sani pod wageno mar tudore kodi ka opo nitiere lokruok kata gima timore sama koro ringre Mwai Kibaki dong' mana dakika manok kende to chopo kanyo. Ageno ni ibiro nyiswa ni kama ing'iyo no kata kama iseluororie nitiere kuonde moketi ma jopiny nyalo chwe wang'gi kaka nyasi ni dhi nyime kata kaka sani koro wuodh Mwai Kibaki biro achiel kachiel kowuok e boma ni ma Nairobi jaka no wuok gimoro saa 1 mar okinyi. Nitiere wang' tipo maduong' achiel ket ma jopiny neno kaka chenro ni timore kowuok skund yowuoyi maduong' mar Odhaya Boys. Nitiere wang' tipo ma gineno chenro kamago achiel kachiel. Pogre kod mano to onge en wang' jowi achiel kene maduong' ema jopiny neno go gigo matimore kowuok Odhaya Boys. But proved grounds koro ni to nyalo yudo thuolo mar neno achiel kachiel kaka gik moko timore e wang' tipo miwacho ni oketnegi Odhaya Boys High School kama gibiro luwe chenro mopogore mag dongruok. Erokamano Chris, pod wabiro duogo kuomi ka weche medo dhi nyime mondo mi umed keto nyikwa Ramogi Jaduong gi ng'eyo matut kuom gik matimore Odhaya e kaunti Manyeri kama unie kod nyawadwa
Lydia Okeyo kachiel koda Walter Nyambaga mabendo osebedo kanyo kuom thuolo masani koro hao kata kalo juma achiel chakre tich abich mar juma mokalo. Puoch gi pak ne un kuom chiworu mar neno ni Nyikwa Ramogi obedo gi ng'eyo kuom gik madhi nyime Chris. Erokamano ahinya. Wabiro duogo kuomi bang'e. Nyakwa Ramogi, nyamburko mineno koro e wang' jowi mari en mano ma idhi kete ringre Mwai Kibaki ka osegole nyamburko manogole Nairobi kar kano ringre ma Lee Funeral Home, kendo ma nyamburko mabiro tere achiel kachiel e kare mar alam, kendo bende kanyo ma biro tere achiel kachiel nyaka kama idhi bage nyasi maduong' ma oseyuore gi jotelo mopogore opogore. Ma en ng'wech mogik ma onge odiochieng' machielo ma kendo Mwai Kibaki biro tiyo gi apaya motiyo godo kawuono. Nyiso ni thuolo mare mar tiyo gi apaya ni kawuono ema ogik ka odiochieng' ma kawuono midhi ike e dalane mantiere Othaya County ma Nyeri. Na nyisi motelo ni kama ibage nyasi mare ma kawuono ni ma welo modhialo osebetie, kama opedhe kapet makwarno, kanyo no bede kuom thuolo mogik Nyakwa Ramogi ka en jatend piny Kenya kodong' gi gachiel to ogo oriti ne od telo maduong' mar piny Kenya miluongo ni State House. Mane higa mar 2012 Kibaki nodhigo oriti kata odhigo erokamano ne oganda ne mano yiere gwenge mag Othaya, konyiso ni erokamano kuom yie koda, erokamano kuom yie ni an gi telo kata an gi teko mar telo nu, kendo miya teko no kaka jopiny mondo mi adhi achung' ne od bura kaka jaod bura Modhaya. Nogone gi erokamano bende kuom gone ombulu kaka jatelo mane manyo tend piny Kenya e higa mar 1997 bende Nyakwa Ramogi kachiel kod 92. Mano Mwai Kibaki nowacho ni otimo kaka nyiso ranyisi mar goyo erokamano ne oganda mano miyo ombulu, kendo mano yie gi loch mare, mano yie gi telo mare kaka jaod bura, kendo gono ombulu kaka jatend piny Kenya. Gin tipo Nyakwa Ramogi mabiro ni achiel kachiel. Ne waloso kotende koda weche mag neno ni okenge okete yo makare, kendo jalony kata wendo marwa ma Kisumu Clarkson Otieno Karan pod ni kodwa, kendo omedo miyowa ofuononwa wechegi. Adani mondo miya penje ni to en ang'o gini onyalo kwanonwa gik moko ma en wuon obiro paro godo Kibaki ki en kaka dhano ma ja Kenya. E seche mano wuoye weche mag somo, owacho ni owinjo bed ni okenge mathoth ahinya ni iketo mar neno ni somo bedo kare. To kata kamano owacho ni nitiere kuonde mamoko ma weche mag mibadhi pod miyo ikwayo jonyuol pesa matindo tindo manyalo goyo chuny janyuol ma samoro onge go kabisa. Wapenje ni to en ang'o wuon Clarkson minyalo paro godo mosendo Mwai Kibaki ma igombo ni kitelo mabiro mbele osumie kinyalo ng'ado rieko? Gima anyalo paro go Mwai Kibaki en ni gik matamo leaders tiyo en cartels mag joma luoro jotelo mamiyo issues mag jopiny samoro ok chop ne jatelo. Ana gombo ni leaders mabiro take over obed leaders mag nigi mechanism magichopo ge weche mag jopiny, kendo jotelo maonge fitina, nikech fitina is a small word to en gimoro banyalo miyo jopiny miss gik mowinjo gitim. Gima paro go Kibaki ne ok tribalistic, so I would want leaders mabiro gi stop what by tribalism, omiyo gitim gik moko ka ging'iyo ni ma en Kenya, en pinywa, and we can live everywhere. That is one. Number two, gitim gik moko nikech once kikawo decision mo suppress a community oro miyo jo community moko oyudo konyruok, you are answerable even before God. Emomiyo aparo ni jo leaders madhi kawo gibed sure ni kapok gimeko decisions on issues ma affect jo piny magirito, to bed issues magiparo ni kelo ne jo piny konyruok. I know ni weche mag ohala gin issues ma are important mondo nikech gine magi grow the economy. Emomiyo bodo wang'e ka wa realize ni area moro samoro jomoko ok tim gik moko maber,
There is nothing wrong. Ka jomoko donjo that area to timo ohala, to jopiny bende somo kaka gitimo ohala makurogo. Omiyo anyalo remember Kibaki first kaka ng'ama ne oka tribalist, and kata ka nomiyo ng'ato gimoro, ok omiye on the consideration ni ma ng'atwa, to omiye on the consideration ni en a leader mose participate, onyalo yudo gimoro bonyalo timo. The other issue en Kibaki ne ng'iyo Kenya kaka Kenya. And en leaders madhi ng'amokao ong'i Kenya kaka Kenya, kendo mi jo Kenya development. There is belief that Kenya is a rich country, but mismanagement emomiyo seche moko kuonde moko kosedi maonge konyruok. To aparo ni I'm not saying ni Kibaki onge makosa mane otimo. En gi makosa mane otimo. And nitie samoro gik mane omiyo mago timorene. But gima wacho ni ka wabedo tribalistic, ma wadhiro oganda moro simply because gin jo oganda no, to ok wabi konyo this country. Omiyo leader joma dwaro leadership after Mwai Kenyatta has left will be non-tribalistic. To gibed ji ma ok obedo surrounded by cartels. They get cartels, they get personal interest. And it is true, nitie cartels in politics. Agenda magiketo mokwongo ne leaders gin their personal issues. Gikaka ginyalo grow. To ogiketo agenda madhi konyo jopiny en mass. Nikech kapo ni sirikandi otimo gimoro e area moro ma develop jopiny no, to jopiny regardless of what the government is doing, they will be able to grow up as the uchumi and do able to do things. Omiyo an anyalo wacho ni wadwaro jatelo makes decision ka ose ng'eyo ni ma is what is good for this country. Wadwaro jatelo moko luor gi cartels, wadwaro jatelo manitie systems of governments mo exploit samo dwaro ter gik moko ne pi. To kibedo jatelo ma kukun moro mar leaders man gi personal interest bende listen to samoro ginyalo dreli out of your good ideas mondo imi jopiny konyruok. Jatelo, ang'eyo ni in bende nitiere gimi puonjori kuom kitend Kibaki. Wacho gik minyalo paro godo Kibaki. Ang'o ma ni puonjori achiel ma ineno koponi samoro ka in bende somo paro ne ng'at machielo to nyalo loko ngima ng'ato. Gima ni puonjori in bende wacho ni puonjruok achiel ma puonjora ni en ma to ma kwatiyo kata kwatiyo godo nyalo kelo na lokruok. Ahinya to ne samoro jotelo ma kata jende magombo ni chieng' moro mbele kucho gibede jotelo. An gima asomo kuom Kibaki manyalo wacho ne jowa mabiro dwaro telo kata jende en ni first ng'ama dhi e skul mondo yud idea. To kiseyudo idea midwaro leadership, don't rush to be rich. Nikech gima chando jotendwa sani gi nyithindo madwaro leadership and desire to have money. Inyalo neno ka ng'ato gero gik mabende kiwanda ni nogero koyudo pesa kude. To bado does not make a leader. A leader en ng'ama nigi idea manyalo konyo jopiny to ok ni ng'ama rich. Onge legacy mar wealth ma ng'ato nyalo weyo. Ng'ato weyo na legacy mar gik motimo mondo okony jopiny. That is the legacy. So I would want a leader ni nyithiwa mamanyo leadership, ji matimo gik moko. Even our Lord's Prayer, wacho mana ni miwa chiegwa matinende. It doesn't talk about amassing wealth ni biro konyori go ndalo biro. Ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye ochwe piny ka, Nyasaye oketo ne kako biro konyore. So when you are in leadership, work for the people. Don't accumulate wealth for your personal gain, because we have even seen through history new wealth mobed amassed ka joma choko negi kata gibed nyithindo kia onge gimose konyo go joma nyithindo makano gino. So can you say me leadership, work for your people, because that is what we will take before God. Tinejo thuru modo jopiny obed ka gin happy ni giyudo gik moko, nikech surely kata kori accumulate wealth in amongst joma poor, in gi a lot of disadvantages. So what were leadership ma focused mohero ji
manyalo miyo jopiny yud yo magitimo development so that gin bende giyudo gigi giwegi kaka jopiny ma ok gin. The culture of handout, any aspiring leader manie culture mar handout is not worth being considered a leader now. Wabed gi jotelo manyiso ji. I remember one time kane abedo member of parliament, nadwaro ni mondo wa transform area wa mondo wabed gi zero grazing. And the first thing I did, ne adhi apidho ogada mondo jogo neno ogada, nikech thurwa onge kama ni ipidhe ogada. Onge gima ne ji ong'eyo ogada. Ma pidho ogada mogada odongo. Unfortunately, that is the time mane pod was struggle to yudo sirikal. So I was not constantly at home. Iyudo ka samoro ng'weto teru Bungoma, ng'weto teru Mombasa. So I never got the opportunity to enable my people to be able to see that what I wanted them to do. But I believe the leaders can do that. Area mari the other thing, the leaders nyakangi, like we are in West Kano irrigation scheme. West Kano irrigation scheme, ka one leaders ma are geared towards miyo jopiny ma jopur kanyo yo maginyalo puro go. We must be able to give them education. Neke jomayande kaw leadership kondo gin ji manesa moro moko the school matin o ging'eyo kaka inyalo develop cooperative societies, and those are the issues mabedo developed in this country momiyo joma ne nigi cooperative society go nyalo reap the benefit of the societies mane gintie. So jomiyiere positions mag weche mag tije mag kaka mchele ginego owinjo bedi joma nigi somo matin. So the agenda number one is to go to school and get education so that you take over leadership on an informed basis. Gibanyalo wacho kendo culture mar rito employment. Aparoni en gima I think the way Badane Noka Kibaki Jotimo, and they were in parliament, but they were also doing business at the same time. So Joanyaka Donje or you Marti Mohala. This which mage colleges Manyalo Punjoji, technical colleges Manyalo Punjoji, how to do business. Kwa only you tell them that thing seriously. And that is where money should be invested. Because a bigger population, Barjo Turwa, when I talk about Yoturwa, I talk about Kenya at large, Nitie Ji Maugegi Magitim. And that has given rise to the border industry. Mudo kaka an industry man nyithindo nyalo dhiye. But nyithindo gi nyalo dhiye colleges mapuonjre gik mang'eny ma ginyalo timo. And funds should be put in such a place mang'ama otieko college man gi gire modwa timo is being promoted to start his business so that we grow the people together. Aneno ni mago e gik ma aneno ka Kibaki otimogi kendo kata ko colleges gi okel taneno ka jithindo dhiye to jithindo nyalo dhi to gibiro to onge gima gitimo. The second step should be how do we accumulate capital so that they get money which they pay back. Culture marka o pesa moke walk back was not the culture of Kibaki. And our leaders should say ni kata ko mi pesa ni chako go hala, see how to return that money. Mondo jibangeny okonyre out of those arrangements. So we have a lot of to do. Mondo wane ni jopthurwa obedo ji manyalo konyore kendgi giwegi. Erokamano ahinya. Ng'e ni sama ng'ato puonjore kata gik ma ng'ato puonjore bende nitiere gik moko monyalo wacho ni ma to de an dokatimo. Ginang'o gini ma samoro Kibaki notimo man neno ka nobothi ahinya. Nobothi ahinya ma ok diher mondo mi jatelo moro amora tim gima nyalo chalo kamano. Gimane Kibaki okotimo maparo ni kane dotimo dokelo konyruok and the style of leadership, because the culture mantie and dwaro ngamani hands on. To aneno ni jatelo must have a mechanism of following up
ni to gima awacho no tim kudi. What are the feedback? Nikech society mapod wantie en a society man gi mixed leadership in various levels. Samaro jomoko mabende digi half education, jomoko mabende chunygi oko ero ji. So ka iero ji kaka Kibaki ne mean well for Kenya mondo Kenya develop. So ki say be your ji teach. You must find a mechanism. The idea of hands off. Duaro a society must grow. Mangato is responsible. Nyakibede hands off in a manner that ingi onito culture bar like Martha Karua was Minister for Water when the water reform was there. There must have been a mechanism of ensuring nito that reform manuketo. How far is it going and what are the bottlenecks? I remember when I was in Arosa, in Rwanda there is a mechanism that in January and February, GI sublocation tema bedo pin, president takes stock of what people are doing at the sublocation, what they planned to do and they did not do, and why. That is what I would want our leaders to emulate, so that you take ingeyo nito angoba umio gibano chando winjo tem ka okotem. Sani kingiyo to wangi kata kunde mochake projects, intie projects mangeny ma oko tieki. And a leader must know nito jogi beti implementation of reform policies and nyalomna timore kada the brain behind it is concerned about implementation. And you must have a mechanism me implement gogigo. So you must have hands-on, yes, but hands-off to the disadvantages in a society. There's a time in the future that when people become responsible, that you can allow people to do things the way they want to do it. But I have seen Nigi Maneki Bakio Timo, no do a bit of hands-off. Ma waziri Maneti Mogik Moko, you perhaps I don't know whether there was a mechanism to the way ni yudokagi moro kotibore niso ni ne oko feedback maniso ni gino timore ka onge outcry from the public, perhaps sometimes there is difficult to know. Rokamana Oriti Jaduong Karan ano kamana achiel kachiel jolweny koro pangore nyakwara Ramogi ringre Mwai Kibaki kaka naseng'isi ni biro donjo nyiri machuo kende. Kapok oromo saa 5 koro endi odong' ka dakika maromo nyakwara Ramogi 9 kama 8 mondo mi orom saa 5 kama jolweny pangore ringre Mwai Kibaki osedonjo e gwenge ma Odhaya. Idhi gole nyamburko manoting'e namba ndikruok 61 KA 58 mar jolweny ma bende nogole Lee Funeral Home kendo teri achiel kachiel nyaka Odhaya. Koro idhi gol ringrene e nyamburko no kendo iketo nyamburko machielo moyiedhi mar jolweny miluongo ni Gun Courage ma bende nyoting'e ka gole par loch mar jatend piny nyaka Nyayo National Stadium. Mano e kaka weche chalo. Obila jolweny opangore. Magi jolweny mopangore nyakwara Ramogi, jolweny mag lo miluongo ni Kenya Army, jolweny mag pi miluongo ni Kenya Navy, kaachiel kod jolweny mag kor lwasi miluongo ni Kenya Air Force. Iting'o sanduk moting'o ringre Mwai Kibaki nyakwara Ramogi. Idhi kete koro e nyamburko no manyisi iluongo ni Gun Courage ma bende ene madhi tere koro e kama idhi timie nyasi kawuono ni, nyasi mogik, nyasi mar ik mar Mwai Kibaki. Par ni motelo ne nyasi mar iko ma ibiro tim bang'e, nitiere alam makende midhi timne kaka ne nyawadwa Chris Owino osewacho. Bang'e nitiere romo kata kuma jotelo duto bede ma idhi timie twak. Jotelo koro dhi golo nendgi mopogore opogore kaachiel koda bende oganda mawuok e gwenge mag Odhaya kama ne Mwai Kibaki obede kaka ja od bura margi. Magi gin pichni machiel kachiel nyakwara Ramogi kowuok Odhaya. Ringre Mwai Kibaki koro donjo dala. Onyono lop dala. Ka koro obo sanduk mare gi bandera mar piny Kenya. Apisa magin jolweny ma osebedo katimo tijni go sarut ka gichiwo luor margi ne mosenindo Mwai Kibaki. Ikete kanyo ma koro idhi ywae gi gari ma iluongo ni Gun Courage ma oting'e kendo biro tere nyaka kama idhi timie alam gi kama ibiro time nyasi kawuono. Magi duto te biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV nikech ne wasingo ni wabiro timo mano. Wadong' kae gi dakika maromo 6 to rom saa 5 kata kobedo ni nyasi ni nowinjo bed ni chakore saa 4 biro chuno ni mondo koro
ru chenro mopogore opogore mar keto yore duto te obed kare kaluwore gi chenro mar kopo mar Mwai Kibaki. Igo sarut nyakwara Mogi manyiso ni koro niendi osekete kendo ibiro chak ywa ringrene gi Bogina achiel kachiel. En pangruok e geng nyamburkono ka koro chako wuoth ka itere kama owinjo bed ni odhi mondo timni alam achiel kachiel. Kano ka jolweny go idho wi Bogi malo ka bende moko riedo e bath Bogino koni gi kocha. Ranyisi makende ka bandera bende gin godo gichwoyo. En ranyisi makende nyakwara Mogi ni koro ringre Mwai Kibaki idhi timne nyasi mogik, kasto bang'e kanyo ibiro dhi tere kare mar yweyo mogik ma ibiro timne iko makende dalane Mothaya. Pod gichung' bang' keto ringre Mwai Kibaki e nyamburkono miluongo ni Gun Carriage. Nyamburkono chako sudo. Jomotelo gin jodolo. Jodolo ka moting'o Anthony Muheria ma bende en jadolo mar Nyinjo Kopere gwenge mag Nyeri kocha, ma bende dhi telo ne misa mar alam mar Mwai Kibaki. Kama gidhi donjo go nyakwara Mogi arita kwe ojiw kineno ka nyapisa mag arita kwe bende obedo. Jolweny opangore kendo girito mar chulur margi mogik ne Stanley Emilio Mwai Kibaki. Nyamburkono chung' nyakwara Mogi. Jodolo ni mbele. E kaka chenro chalo bende kako pange. Igoyo wend piny nyakwara Mogi ka bende itimo ranyisi mar pangruok mar chiwo luor ne Mwai Kibaki. Igoyo wend piny ranyisi makende ka pangruok jolweny omako bunde nyakwara Mogi kendo gichiwo luor margi ne Mwai Kibaki. Diergi kanyo we thuolo ma kama jodolo kachiel koda ringre Mwai Kibaki dhi kale achiel kachiel kidhi timne misa mar alam mogik. Eka bang'e tibiro iki odiochieng' ma kawuono. Par ni Kibaki notho kaluwore gi lendo mar jatend piny Uhuru Kenyatta tich abich mokalo. Mano tich abich mar juma mokalo cha. Owinjane ni weche chalo nade?
Ramogi erokamano ahinya. Mago gin tipo kata pichni machiel kachiel ka koro ringre Mwai Kibaki molmos kiywaye gi nyamburko ma jolweny omiyo luor kendo ma otis gi dho liech ni gun carriage ma nyiso wuoth mogik mar Mwai Kibaki bang' ma tidhi timne alam. King'iyo ne en nyasi manochaki ka jotelo mag jodolo emotelo mbele iluwogi gi jolweny Ramogi. Koro sani no ka jolweny oketo gari no diere ka achiel otelo mbele moko nie bathe ka geche mamoko bende luwo ringre Mwai Kibaki. Ranyisi makende ni koro wach mar bedo Mwai Kibaki e piny ne chopo e giko kendo koro ibro tere kar yweyo mare mogik. Kata kamano wabedo gi jalony kata wendo wa e studio ma Kisumu. En jaod bura mar abich mar kar chung' od bura manyando. Notie higa mar 1992 nyaka 97. Iluongo ne Clarkson Otieno Karan. Wadani watie kode. Clarkson ibro nyisa mana wach ni mogik ka koro watieko e kinde ma koro ringre Mwai Kibaki osechopo e gweng' ma Othaya kendo inyono ne ka idhi tere alam. Bang'e to nyasi biro chakore ka bang' nyasi no to koro nyasi mogik ma koro tieko wuodh Mwai Kibaki en ik mare madhi timore dalane Othaya. Wach minyalo wacho mogik ka watieko. Hello. Clarkson temo penjo kata temo wacho ni koro wachopo kama watieko waneno ka ringre Mwai Kibaki osechopo kendo lor ma okete gari maywaye mar jolweny miluongo ni gun carriage. En nyasi machopo giko mare bang' nyasi mang' notim mogik mar ik mare. Kata kamano sani pod idhi tim misa ka achiel koda bende neno ni jotelo yudo thuolo mar timo nendgi kaluwore koda ngima mar mosenindo Mwai Kibaki. Wach ni mogik ka watieko kowuok e studio marwa ma Kisumu. Clarkson. Wach manyalo wacho mogik and above all whatever we want to do electing leaders, let us put God first, because God is the one putting leaders in position of leadership and they guide them. Mane manyalo wacho ni jothurwa ni samu yiero jotelo, yieruru jotelo mar God fearing, yieruru jotelo man ga agenda magidhi timo ne jopiny. Aparo ni Nyasaye omiyo an opportunity this year mondo watim yierowa mar leadership mabiro take over from President Uhuru Kenyatta. So wang'iuru nikech once you have done a mistake mu yiero ng'ama ok ni kare to you live with it for another 5 years. So wayier waye wach mar manyo pesa kuom jomochung' to wayieruru kwageo ni that is our future and that is our development. Gima nyalo wacho mogik ni jomoko luoro Nyasaye okony. Omiyo wabeduru kwageno wach mar Nyasaye kendo watimo gik ma Nyasaye dwaro. Nikech ng'ama luoro Nyasaye ok nyal timo ne ji marach. Wadwaro leaders ma ok nyal hinyo jo-Kenya. Wadwaro leaders ma nyalo protect jo-Kenya. Omiyan wach pa wacho mogik ni God first in everything that we do. Without that we cannot reach anywhere. God bless you. Erokamano ahinya. God bless you too. Clarkson Otieno. Nyasaye mondo telni kendo gwedhi omi ngima malach e ngimani gi tijeni masani koro itimo kaka ja Kenya kendo medo miyo oganda puonj matut kotenore koda weche mwawacho kodi kawuono kaluwore gi ngima mar mosenindo Mwai Kibaki. Weche mawacho mongirore ahinya ma paro gini ji nyaka bed joma odimbore, joma obidhore, jok ma oketo chuny mar tiyo ne jopiny mbele, jok ma ok ohero yako, jok ma ohero chiwruok mar mondo mi ngima ng'ato yud lokruok. Kendo bende wacho ni owinjo bed ni ineno ni jopiny omi thuolo mar golo pachgi kuom gik ma gidwani mondo otimnegi kokalo e wach mar chiwo paro miluongo ni public participation. Erokamano Nyasaye mondo mi obed kodi. Nyakwa Ramogi, ringre Mwai Kibaki koro idhiro mos ka itero mondo koro dhi timne alam makende ka jodolo telo. Hotel e alam ni koda jadolo mar din Jokopere Diocese Manyeri kocha Anthony Muheria ma bende jadolo ma dhi telo misa makamano. Nyakwa Ramogi, weche gibiro ni achiel kachiel. Jotelo mag kata jo od Mwai Kibaki gin jogo makoro sani bende
nitiere ka jolweny bende wuotho nyakwara Mogi chano wuotho achana katielo gwenyore kanyiso ranyisi makende ahinya mar neno ni ochiw luor mogik ne moseninde Emilio Mwai Kibaki. Kata mana jolweny go momako sanduk nyakwara Mogi gin bende gichano tiendgi. Wawinje kaka weche chalo, kaka Ben gore gi kaka chenro dhi nyime e gwenge ma Nyeri kocha. Nyakwara Mogi tipo minenogo mano kanyo kaka weche chalo achiel kachiel e gwenge ma Odhaya kochande ka bende no ka ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ofwadho rengo mare mano ranyisi makende. Nyakwara Mogi Odhaya Boys High School ni koro ni ochimo kama koro dhi ywage jalo mane gitiyo godo e piny owacho mar Barwabar ma iluongo ni sirikal mar Barwabar mane kindi ka 2008 nyaka 2013. Koni endi nyasi mar neno ni otim alam ne ringre Mwai Kibaki. Nyakwara Mogi bende itimo ikruok kacha ka sanduk moting'o ringre Mwai Kibaki ing'ao e ng'angono moseketne mondo mi obedie koywe mos ka jodolo dhi nyime galam kaachiel koda nyasi mamoko mag jolweny ma bende itimo ne kanyo. Gima nyalo nyisi ni bandera manyocha waseneno ka nitiere nyamburko ma osebedo kating'o ringre Mwai Kibaki gin bandera ariyo maboyo e nyamburko no e kido mar bogi miluongo ni Gun Carriage. Nyakwara Mogi gin bandera muting' ogole e nyamburko no kendo dhi ochuo kama koro kete ringre mar Mwai Kibaki. Sarut chamore Nyakwara Mogi, luor makende ahinya. Kanyo bende jatend piny Uhuru Kenyatta bende koro wuok Odhaya Boys High School ka en bende koro dhi kama idhi bage nyasi mar mosenindo Mwai Kibaki. Nyamburko ma dhi ting'e oikore kanyo koro jolweny wuok kar sanduk mar Mwai Kibaki nyiso ni koro iketo wach e lwet jodolo mabiro tayo tich mar neno ni gitimo dolo kaachiel kod alam margi makende ne ringre Mwai Kibaki kapok twako dhi nyime kendo chenro mar ik bende obedo. Nang'isi ni gin bandera ariyo, bandera achiel okete bathe korka cham, bandera achiel okete bathe korka chich. Ka wang'iyo bandera no makwongo en mar piny Kenya, bandera mar ariyo en mar jolweny, manyiso ni e kinde moro achiel nobedo kaka jatend jolweny duto ma pachoka. Mano e gima timore kata ranyisi mag bandera ariyo mwasebedo ka waneno ka ochwo e nyamburko moting'o ringre Mwai Kibaki. Nyakwara Mogi, weche gibiro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV kendo weche gibiro ni achiel kachiel ka giwuok kaka gik moko timore Odhaya kama ringre moluor Mwai Kibaki mane en jatend piny Kenya mar adek
koro sani osechopo daya kendo chenro dhi nyime. Jotelo mopogore opogore koro wuok ka orie kamitime nyasi ni. Waseneno jatend piny Uhuru Muigai Kenyatta, waseneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga, ne waseneno jalup jatend piny William Samoei Ruto, ka bende duto gi kore mar dhi kacha. No ka William Samoei Ruto mosore gi jolweny moriedo ka chande ka igone salut kaka jatelo mar ariyo mani koda teko mamalo e piny Kenya gie sani. Omoso jodolo nyakwa Ramogi, ranyisi makende mar mondo koro ong'e ni gik moko chalo nade. Nyakwa Ramogi, wasebedo kodi chakre sa 12 mar okinyi ka wamedo luoni kaka chenro ni chalo. Wawuotho kodi chakre Lee Funeral Home kama ne ogole ringre Mwai Kibaki okinyi ma kawuono. Waringo kodi kuom seche go buora nyakwa Ramogi, makoro ni to wachopo Nyeri kapod wan mana kodi mbede podi keto wang'i TV mari mar Ramogi. Kuoma ka nyakwa Ramogi adwani mondo mikora teri achiel kachiel Nyeri, ka bende bang'e no ubiro bedo koda nyawadwa Simfrons Okinda kanyakla koda Milton Ochieng Jaka Black mabiro medo chwalo ni gik matimore kowuok e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri. Bende par ni wan gi jofwambo marwa ma nitiere kochande. Jofwambo magwa gi oting'o Walter Nyambaga, Lydia Okeyo kachiel koda Chris Owino, maduto osebedo e gwenge ma Nyeri e kaunti ma Nyeri e gwenge mag Othaya. Stephen Kalonzo Musyoka bende en achiel kuom jotelo mantiere kanyo. Mano nobedo jalup jatelo makoro nindo ni bang' yiero mag 2007 2008 ma bende ne opong' kod tungni makagi kacha. Omiyo sani kowuok kuom nyakwa Ramogi aonge gima thoth, aduoko ni erokamano mar mondo mi imed kete Ramogi TV, kendo erokamano ne wendo marwa mano wabedo godo e studio marwa ma Kisumo, Clarkson Otieno Karan mano bedo jaod bura ma Nyando bende. Mad Nyasaye omi ngima gi chir gi teko ne jogo duto te manwa mondo go, jogo mochung' kae mar ni tipo gi ochopo ni yo makare, mago jo mochung' nwa e weche mag picha, jogo mano chung' ne weche mag duol mar ni duol ma Kisumo gam kendo riwo gi ma Nairobi mondo mi ochop ni kama intiere no, jogo mabedo chung' neno ni weche gi ng'isa kaka winjo bed ni gichanore, mano milongo ni director. Erokamano mano kanyo Alex Obado kachiel koda Bob Single Wafula kod yawa duto te ma okete ka gi jok ma bende neno ni tipo gi ochopo ni yo makare gi andika duto manitiere kaendi. Kuwuok bende odwa mar choko weche gi Ken Mugano mondo kogwen kapok ugwe owang' nyakwa Ramogi mondo mi weche gi duto te ochop ni yo makare. An nyinga George Bati, gima nyalo wacho ni Oriti Jaduong Kibaki. Wabro wei koda mago matimore e gwenge mag Othaya County ma Nyeri. Oriti Jaduong Kibaki. Asante sana State House Choir. Nitaomba sote tusimame tafadhali ili kuweza kupata wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuwe watulivu.
Keti. Nikirejesha kwa kwaya yetu ya Ikulu, the State House Choir, watatupa wimbo Kama Maua ambao niliukata ukiwa katikati. State House Choir, Kama Maua. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu.
Nitaomba sote sasa kwa heshima tuweze kusimama ili tuweze kuanza ibada yetu ya misa, na nitampisha Father Michael Morigo ambaye atatuongoza kama commentator. Karibu Father Morigo. Nawakaribisha nyote katika ibada takatifu ya misa. Tunaelekea kuanza. And I humbly request that we prepare our minds and hearts to enter into the mood of prayer, avoiding all kinds of distractions, so that we may offer this holy sacrifice worthily as we offer our prayer for our own good, and as well as we pray for the soul of our Baba, Rais Mwai Kibaki. Kwaya, wimbo wa kwanza.